Otieno. Kawachako ni riwruok mar Gavanas mano COG oramoni counties nyaka yud pok mar omenda maromo siling bilion 536 iko muom manyien kowuok e bilion 387 masani. Mae opogore gi bilion 417 ma migawo mar omenda kod duol mochung' ne pogo omenda kind counties kod sirikal mamalo CRM ne ochano miyogi e iko muom mar 2025-26. Chung' ma kamae nyalo kelo ywaruok e kind Senate kod od bura kaka ne otimore higa mokalo. Kaka jafomaro mar siasa Chris Owino leronwa. Gwandruok machielo e kind sirikal mamalo kod sirikal mag counties mienjo bang' riwruok mar Gavanas COG kwedo pok mar omenda mar bilion 417 ma migawo mar omenda ne chano miyo counties e hik omuom manyien. Kokalo kuom jakom mar komiti e riwruok mar COG Fernandez Baraza, counties ochung' e tiendgi ni ok gibi yie gi pok mar omenda matin ne bilion 536 e hik omuom mar 2025-2026. The council's proposal of a minimum of 536.6 is informed by the following. Number one, the growth of revenue, which is generally projected to grow by 5.3 billion. And this remains stable for the medium term. Additionally, the projected share of revenue has grown by 7.78%, which will be equitably allocated. And then again, what we are requesting for the 536 is the unmet non-discretionary expenses by counties due to policy shifts by the national government and other priority programs. Dwaro makamano ni malo mar bilion 417 Jatend migawo mar omenda John Mbadi ne onyiso komiti mar od bura mochung' ne loso budget e sirikal dhi miyo counties. Ka oloso e nyim komiti mar od bura motelne kod jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi, Baraza wacho ni osuru ma sirikal juogo jopiny osebedo ka idho malo, gino ma omiyo counties bende nyaka med pesa. Note that in 2024-25 financial year, county government suffered 14 billion cuts in share of revenue despite having numerous non-discretionary expenses that remain unmet. The budget cuts and the below-par allocations constrained the county government's capacity to finance programs which ultimately compromise their implementation and service delivery to citizens. Dwaro mar Gavanas kata kamano okwed kod duol mochung' ne pogo omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal mag county CRA mane wacho ni dwaro makamano ok nyal chopo kare kaluwore kod chal mar uchumi ma pacho kae sani. We are here to protect counties, but devolution should not die in your hands. Right now, devolution is died in the hands of the own governors themselves. In here, they're saying they want 536. So it is based on what? I wish you could ask them. The 536 is based on what? As is scientific, it's based on the projection. What is the 536 based on? And at the end of the day, how is that money being utilized, honestly? So it's a question that's not appropriating only and giving people money. You need to ask tough questions. CRA kata kamano osiemo sirikal kuom chenro moro amora mar duoko piny pok mar omenda ne sirikal mag counties. Gavanas bende dwaro mondo migepe mag sirikal machwalo tije ma onego chwal kod counties oketh kendo chwalo bilion 29.7 ma migepe makamago osebedo kayudo ne sirikal mag counties. Functions which are devolved but have been allocated to MDS amounting to 29.77 billion gives a total of 536.88 billion, which is what we are requesting, and this represents 34.18% of the equitable share. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.